Roda Odhiambo. Obila sub-county ma Kuria West timo nonro kata timo pedha ne jago moro ma ikeni e diere ma bende no bambo kendo nego mare ma jagini 50 odiochieng' manyoro. Komanda mar obila ma Kuria West sub-county Ruben Kemboi no yango masirano kowacho ni achichno ne oringo molal bang' timo tim makoch makamano. Kemboi wacho ni nonro ma wiye motim yango ni achichno ma bende min ode ne odok thurgi tok gwandruok mag udi ne omonjo dala mare otieno manyoro kendo bambo ma ochuo nego mare no kapok ne oringo ma olala. Mtu alikuwa anafuata bibi yake akafika kwa mother-in-law nafikiri tunashuku kuna kitu ilifanyika ambayo hatujui ni nini pelekea huyo mtu wa suspected to have done the heinous act because we hatujui but we only suspect me because he has gone underground and we are looking for him. Watoto walikuwa safe. Komanda mar obila no wacho ni min oda achichno ma bende no ringo modok thurgi kalure kod gwandruok mag udi ne onge dalagi kinde mane masira no timore. Wacho ni achichno bende no muko od marno ka mare no ka nyithindo ariyo ne yudo hinyruok e kinde monjo makamano. Selin Mwita ma bende en jachiw thieth e od thieth ma Bugumbe Health Center wacho ni okel nyithindo kata ne oter nyithindo ariyo mane yudo hinyruok e od thieth no kendo ne githiedhogi kapok ne giterogi e od thieth ma Migori Level 4 Hospital ni thieth makende. Tumepata wagonjwa kutoka kijiji cha Bogambero walioingililiwa na mtu ambaye hawamjui mwendo wa saa 6 usiku hadi saa 9 asubuhi ambao waliumiza mtoto mmoja mdogo wa mwaka na nusu aliyedungwa kisu kwa uso na aligongeshwa kwa ukuta amebondeka kichwa, ndio tukamrifaa Migori. Tumewarifaa wawili Migori County Referral Hospital for further management and treatment. Jodak ma Kuria West sub-county okwayo obila mondo omi otim nonro mapiyo ewi masirano kendo mako achichno. Gichwalo ng'ur ewi rochruok mar arita e gwenge makono kod medruok e kwan lwenje mag kit chwech. So kitendo hicho tunakilani sana. Mimi binafsi kwa hilo tukio. Nimeshuhudia vyenye wameteketeza kila kitu kwa hiyo boma. Wito wangu kwa serikali ni kwamba ningeomba serikali iingilie kati ili uchunguzi ufanyike ijulikane ni nani alitekeleza maovu haya. Ningeiomba serikali katika mji wetu huu wa Mabera na viunga vyake. Mihatarati imekuwa ni mingi sana. Waweze kuingilia kati. Kama wamefanya hivyo, kama ni watu wamefanya hivyo, kama mimi imenigusa sana. Kama mimi hapa nalaumu sana hiyo kitendo sana. Wadhi weche go mag somo kama wayudo ni